Jatend migao mar somo Ezekiel Machogu owacho ni paro manogol e lipot mar raput manochuogi gi jatend piny Kenya William Ruto manono weche mag somo biro konyo bero sekta mar somo e pacho ka. Machogu wacho ni kata obedo ni lipodno pok ogol ayanga, paro manogol e lipodno igeno ni biro bero sekta mar somo ahinya te konyo joma tindo bero ngimagi ma kinde mabiro. Machogu wacho ni chenro masani mar walo jopuonjre madonje kuonde tiego jopuonj ni koda ng'ikruok maduong' mamono jopuonjre mokalo donje kuonde tiegruok ma kamago. Jatend migawono bende okwayo jood bura mondo oti gi omenda mar CDF e gero udi kod mwandu mamoko e gero udi mag sikunde. Machogu ne lose ka tiego jopuonj ma Aberdare mantiere ka chung' od bura ma Ndaragwa e kaunti ma Nyandarua. Of booklets. Our guest of honor, and all the other invited guests. 846 from our system of education and entertainment. We have several items. Katika colleges yetu ya teacher training colleges, this is one of the items that was discussed by Kenyans in and is contained in the Presidential Working Party report. Najua ile cluster ilikuwa inasema one must have a C in mathematics, a C in English language, a C in one of the sciences, a C in one of the humanities. Ilikuwa ni changamoto, ndio kwamba badala ya kuwa na watoto 7,000 katika colleges yetu ya hii mkoa, sasa tuko na 1,000 na kitu peke yake. Lakini hiyo suluhisho hiko kwa ile report ambaye sitaki kutangaza vile hiko kama Mheshimiwa Rais hajatoa, lakini suluhisho hiko. Kwa sababu hiyo cluster ile report imeangaliwa, Wakenya wameangalia na wametoa njia ambaye itawezesha watoto wetu kuweza kuhitimu na kuingia katika teacher training colleges.